LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wan kaendi ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wakelo ni gik mopogore opogore. Kaka wuono ni endi wayudore e kor pinje kaka ineno kani endi. An gi nyadendi mabende ni ka otamore mondo kik gol identity mare kaka ineno kanyo no endo, lakini okelo ywak ni achiel kuom osiepena ok osetimone maber ahinya kanyo no endo. Ing'eyo kaka ing'eyo ni LTN kaendi wawache kaka en, wakele mondo mi kopo ni ng'ato nigi problem machalo kamano to nyalo yudo konyruok. Gimoro kosekele mbele wa to kadang' wapande ni en mar osiepwa to samoro nyalo bet marach. Chien kanyo no endo nineno ka biro kacha cha endo gi jathum marahuma ahinya miluongo ni Abu Jalam. Abu ni endi en ng'ama osiepa kabisa kendo osebet ka watimo kode timbe madongo kabisa, deals mang'eny ahinya. To kata kamano okel bura moro e mbele wa kaendi ma otenore gi Abu Jalam. E chien kacha cha endo isewinjo ka weche mang'eny owuok ahinya e weche mag e ute mag Kuyugi kata Tongona kanyo no endo. To achiel kuomgi ema koro wan go kani endi. Inya koro mogi mapoko subscribe ne YouTube channel ni endi, please do you can subscribe mondo anytime ma wakelo ni weche machalo kama tinyalo yudo gi achiel kachiel. Ang'ama kelo ni chenro ne kaka pile idenda ni Umari Nash. Umari chien no jemo ne mbele, chien mineno to mbele ming'o eming'ondo boka. Jaber mokwongo adwa ni ikuongi mos jopiny kata ka ok gineni kamano. Ne jogo mosebedo ka watch LTN amosou, ageno ni untiere maber. Yeah. Alright. Adwa ni kuongi ipim ne jopiny matin scenario monotimore mondo mi kwa keto gini endi to obed gi mayanga kik wach ni Umari notimo kama, Umari notimo kamacha. Ane yamo akene yamo no chapo wa koso en sawa. But ang'eni mashine mwetiyo godo be tindo bedo advanced matin. Koro kuongi pim ne oganda kaka notimo. Okay, ne jok manyalo bedo kanyiso is not a story ma obiro ni pacha kata ni jomok ing'eno osebedo ka wacho ni LTN ka golo weche sijui nikech asebedo ka follow the channel magu to aneno ga ni maybe gik muwacho ga ok gin ga gik madier, but most of them to this my case adwa nyiso joma nyiri, mostly joma nyiri they are interested in celeb people, especially to ohangla people. You know, ang'ama nyako waneno maber ni the moment ma celeb odwari tineno ni koro in ng'at moro malich, but after all ka gisedhi ma gitiyo kodi, my friend, ka gisedhi gitiyo kodi ing'eni kiwacho ni gitiyo kodi samoro ji okwiny maber, gitiyo kodi ni gindiki tich. Not really. Okay, like johangla kodwari gimodwaro maduong' kodi en nindruok kodi. That is the fact. Onindo kodi, kose nindo kodi to bro weyi. To kose dhi oweyi odhi neno ng'at machielo, obiro yudo ka giwacho ni wan tinde sianda go waneno, wan tinde nyiri mabeyo go waneno. Iwinjo? Okay. Koro inyalo bedo ni kisebet gi kodgi ka gisedhi ma gitiyo kodi kamano, they can do anything as long as ka gisedhi ma ginyami, my friend, ka gisedhi ma ginyami ginyami ok apat ginyami. LTN Luo Trending Nation ineno ka ji atije gi warware street kaendi. Wen sure ni iyudo kaka en, kako timore kendo winje kaka wache no endi. Kata kineno kwa nyiero kama endi, nyadendi ni chunye lit, ok omor ahinya, en ng'ama chunye lit. Winjo kaka medo wacho kanyo no endo. Koro iwacho ni johangla kosedhi kodi men ni onind kodi, mano kose nindo kodi tibro bedo ni podi wuoyo kode, to koneno ka kodi wuoyo kode to ma inyalo kata dhi negi kwanyi Nairobi River kuchocho.
Winji. Koro ne nyiri mokwongo adwa nyiso joma nyiri. Beduru very keen gi jogi. Mostly kik wergi nikech ni gin celeb, gin dhano. At least imany ng'at moro manyalo reason, manyalo konyi, manyalo understandi. After all, most of them gin gi mon. Mano gima bed king'e ni gin gi mon. Iwinjo? Bed kanyo ni kidonjo ting'e maber no maricha to nigi chiege. Kata ka donjo tadonjo kang'e maber nang'o. En gi dhako. Iwinjo? To gimonya timo kodi to onge. Ne nitiere iluongo ni Abuja Lamo. Abuja Lamo. Yeah. Abuja Lamo en jao angla kendo osiep ahinya. En osiepni. Yes. Koro kata ka en osiepni no, kawuono tadwa nanyisi. Mokwongo ne wacho chien kachicha ni iluwoga gige LTN. Asebedo kaluwoga an ang'e ni gin miriambo, lakini ma kawuono kelnu ni to timore na adier ma Nyasaye nikech kada nyalo kawuono idwa yini en adier nikech kawuono en adier nikech en mara kendo chopona. Yakora mogo wakone ni LTN ka wakele mana kaka en. In mipingo LTN no ko chieng' moro chopo ni kibiro geno mera kare gigi timorega. Iwinjo wan wakele kaka en ka. Okay. Koro asewinjo ni ji tho to pok I experience such a thing ni an be anyalo bed to that situation. Ineno? Koro kano gik last kawuono en tich adi kawuono to en tich ang'wen ama tich ang'wen I don't know apa tich ang'wen if I'm right. It was on Sunday. Koro Sunday ni ayuda call. Wasebedo ka owuoyo koda nowuoyo koda chien kanyo dichiel ma wuoyo kode but nok ang'eyo ni ng'ani to ne dwaro ang'o kuoma. Kaluwore gi experience mana asebedo go nok adwar ni mondo abed gi ng'ani kata ni nok ang'e ni onyalo dwaro gimoro kuoma. Koro wadhi adhiya kamano to gona simu gotieno tawacho ni jama mogo mana simba ding'eny. Manyiso ni no sebede ka no wuoyo koda nwawuoyo mana dichiel ka dichiel to ndok ni nwawuoyo ni koro wasik wabedo kwa wuoyo ni as long as ni koro ma osiepna ma koro boyfrienda adana wuo kode pile ka pile no kwang'eyo nikech yani ne wana tie kanyo ne pok ang'e pache pok norwaka e box mondo wang'e ni gani wanya timonego na. Okay. Koro kanoromo ticha oromo Jumapil no to gona simu ni enti Mama Lucy ka. Koro an Mama Lucy obvious ang'e maber ni Mama Lucy to en go osiptal. To samoro dang'e to an ma samoro namba ni machiegni koda. Oneno ni mondo adhi atimra nade akonye. Koro ambe gi mbesruok na akawo Bolt ma chopo kanyo Mama Lucy mobiro mochulo. Kochulo to ng'isa na donje gari. Jaber na donje gari osiepa. Gacha Abuja Lamo. To kase donjo to wuoth dhi to ka wuoth dhi to dating dhoga na penj ni to wadhi kanyo ni in wadhi adhiya mama wadhi ago ni mayia kanyo. Aneno ni ma ng'at moro mong'ere nikech Omari en osiepne to Omari an ang'e Omari no Omari Nash ni an akiaye Omari kawuono koka neni. Koro nyako wuok dhiga wadhi to nitie ka Bicenter kia Bicenter go Q Lounge kanyo. Koro kia ni Q Lounge ne aneno kodhi to keto gari to ji dhiga to kwadhi to wadhi e magawa nyaber kuminene. Koro magawa ni ochiko dako od Koyugi. Od Koyugi ni but Bicenter ka. Bicenter. Manyiso ni ka ere ka kubedo gi Bicenter nkech Bicenter opposite no. So the moment man gini kose gikta nelugo kaka wan joma nyiri no kan maber. Nitie kaka ne welo no lima. Ineno malo. Welo no lima. Koro ka welo no lima to nang'e maber ni obvious onge gima nanyalo timora nade. Mano wanyalo timo to be pacha ni onge ni ng'ani nyalo timo gima kama. Iwinjo. Koro kwa chopo to da ting dhoga mar wiu ni yawa. Ato kan maber. To ng'isa ni ang'o mokin maber. Luna yo. An adhi nindo ng'isi ni an be nadich gi gigo. Ngamodich gi nindo kodi onge. To dago ni wadhi adhiya ose. Jo moko nowacho ni ose. To ose. To ne un manager e gari? Ne en gi keni bodyguard akeni maka gi nang'o to jogo gol nodhi. Koro jogi kobiro to ni ba gidhi giketo gari Q Lounge. Gari no park. Koro kose park gari to kwan wadhi koro magawa wadwa nende. To wuodwe gi de chakna.
ni to kadwa ni koro kawuono waluokre kodi. Tako ni ai an agise ni no an onge agise dial mokwongo kagombo an kata padno no kating'o manyalo cheny to kanyal luokora gi ng'ato to an e gine be the period. Koro jamani ochako kin nyako maler kia nang'o koro dhawo chako wuok ka tako ni okan nyako maler nang'o atimang'o ni kama koro wachako imondo lony lepagi koro lewni gi the moment manoloyo makata lama an ga lama ka apani nyaneno ma an gi tienda be nicho ong'ikore lweta be nicho kuot koni koro no en gima nwa koro wanyagore mogik gima noduogo koro owang'o iya ma koro nomiyo wacho ni no is either akony life na kaluwore gi gik ma ji sani ndi noyisa ni pani ji adi mosenegi in alama ma in go no thin ka koro lweta ni ne wuok remo tang'ise ni ne kaka koro hinya to ng'isa ni to dong bing'e ni imbi hinya nikech koro nen is a like amata mar koro kila mtu anini life yake koro osave ngimani koro ngimani kanyeme koro ng'isa ni kihero tigo nyaka koko to an be no kaka ng'ama duong' no kadwa nago koko mondi narito mondo hinyre koka go koko iwinjo kiumana ndio nipige kelele but before that nakuonga nyagora kaka amba nyako nwanyagore ma adiera lama ka noseme koro gima nawacho ni pani ji adi mosetho kae ma koro nomiya luora go ni no ma ok nyalre ng'ani nyalo nega iye ka to ringo dhi to samo sedhi ni an madong to ng'omong'e ka be onge adwa chako nang'o wewe kunga duoki chien matin ere kaka ne ung'eru gabu maybe kaka ne yudo namba and everything mano ok anyal chako wacho ni nikech mano to kanyal chako wacho ni kuma ne namba oyudore kaka nomanyo namba nama noyudo ne wane meeting moro to meeting mane wayudore ne wan ji matin to kanye mano neno ka ne antie kanyo to nong'eya to kanye mano dhi otimore nade okawo namba na mochako text ochako gona simu mochako wuoyo kode iwinjo koro mane kuma noyude namba na okay nyakora mo kaka winjo kanyo no endo weche medo nyuolore kinde ka kinde to magi gik ma wamedo kelonu mondo ng'at manyalo bedo e otegu machalo kamano no endo nyalo iluongo nang'o nyalo hepo ing'e ni samoro kowuoyo kama to ok wanyang'e adieri makende ke jomoko nyalo wacho ni iyawo ne Abu scandal inyalo yie na gochne Abu apenje e live kaendi apenje gima chalo kama gochne kata sani penje nikech mokwongo ong'eya taparo ni imbi apara ni sewinja to samigo idhi go sim go kata sani arito go ne sim gone nyakara mo kaka winjo kanyo no endo pod wan kaendi kendo adwa na manya ne Abuja Lamo Abuja Lamo kanyo endo wawinja nene to owacho nang'o kanyo no endo wamanya ne kanyo Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello. Iluongo na Abuja Lamo mosiepa. Ok amigo chone ni onge moro. Ilala magara Christmas okomea bwana, ina rach koda. Enari ya mondi gocho na chieng mani waloso kodija. Ni are chieng no mari gogo gocho na. Ing'eni jatelo kichapi mabende gimomiyo kora gocho ni nyako moro ogocho na to loko duonde ogona ni in niluonge kise luonge kamano iluonge Mama Lucy kamano osuptal notuo akia kasto dhi kode Yobi Center kode kamano uchungo gari gi mtoki gachebu to opposite kama endi nitiere kar kuyugi kar tongona moro
Isoe to koro kwiri ni yawa jatelo. Achwer. Igolo makore tung mosuo. Akore mano to uyara konga penja. Koro kone Abuja Lamo golo kode tung mosuo. Ma simbe otore kia dendi ogwarore akoni ngeni joma nyiri gi be nyalo ketho nying ng'ato. We konga penji kenda. Kamano. Hello ba. Oya gochoni. Okay. Nyakoro mo kaka winjo kanyo no endo mani luongo ne Abuja Lamo. Kaluwore kako wewa wanyalo wacho ni maybe adieri moro nitiere nikech do tamore but wacho ni ogochonwa. Kopo no gocho kapod wan live kaendi we yuak gino nosetimore chon. Yani duonda bune miwinjo to oparo ni mos mokwongo. Yani wano nyera samoro nyalo bedo malet to wanyiero. Nyakoro mogi nyadendi ma wan go kani endi temo konwa ne kik waher celebrities. Ang'o miyo ni temo wacho kama no kifafanwanwa ni en ang'o miyo kik waher celebrities nikech maybe ni ne pokatieko ni story. The moment mane gini koro nokan, it forced me to nentie dose ariyo. Koro dhoth mokwongo midonjo go, then dhoth machielo chonitie to dhoth moro ne nitie oko. Koro then kanyo chalo kaka balcony, inyalo wuok the other side. Koro nochuna ni mondo abed oko nikech kana abet kato naneno ni wuon ne dhi medore. Koro nadhi kotemo push the dhoth tambe ne aloro gi koni mondo kik timre na kik awuok. Koro kanobiro motemo nodayuaya kia nang'o to naluor nikech nang'e ni odni kadhi to koro it's either onyak bedo was moingo kaka nobet mokwongo. Koro I was yani na tense nikech nang'e ni gima rach nyalo timore na. So the moment manobiro Masimba no dhi mo obet the other side mo simo dhi. Koro ana risk ni it's either achikra the other side mondo akony life na. Kech nang'e ni maybe ng'ani nyalo yuaya matimna kata gimoro. Koro ne force mondo mi adhi abede tiende ko mobiro mo yua tienda no matienda no nohinyore. So kanye manobiro to wuok to wacho ni okaw gike odhi kumodhiye ogocho ne jogego monyiso nang'o oda wuok odhi ot. Koro jokaka kowinjo ni ang'o to penjo nang'o motimore to wacho ni nyako ni chal ka gima no or iwinjo. Koro ambe nacho ni chal ka gima or ambe nalinga mawacho ni sawa. Koro mane kuma nodhi ma jamane manodhi. Koro wuon bano kana explain to wacho ni cases go osebedo mang'eny. Mane kuma koro nong'iyo kaka natimo. Gima natemo wacho to the ladies, my fellow ladies. Maeki gima nyiso ni jominego inego gi something makikine ni nene TV. Ambe nicha nene TV lakini nokang'eyo ni gima chal kamano ne nyalo timore na. Iwinjo. Mostly one ladies waero jok ma celeb. Ineno ni koro celeb ka in go kata in gi jathum tineno ni koro in ng'ama lich jaber. Ine mifuo moingo ng'ata. Manya kata rana moro minyalo bet go to nyalo understandi. But don't try ni ibedo gi celeb. Nikech sani ki ng'ama wuoyo kodu ni. I never know ni samoro ng'ani ne plan kodang'o. To kane nadhi kata modhi odhira STS chama dhi aluar piny. To kana luar piny madhi ago wiya sani de aonge mamwa nokia jok mana wuok bende nokia gima kamano. Koro my fellow ladies, the first of all ng'ato be most joangla gi moro nogona nyaka simu gotieno ni bi kama nokadhi remo nokaya mawacho ni no. But ni being ni koro machacha to ne en ng'at moro manaseng'eyo ne en ng'at moro manang'eyo. Emomiyo nyiso ni don't try ni celeb kogocho ni obro bet kodi no ber ni ndiyo ibet kodi neno ni kodi in ng'ama li. Lakini the moment ma ng'ano sedhi motiyo kodi dendi moweyi jaber kik ichak igone simu nikech kidhi igone simu it's either imanyo thoni. Koro ibeda mos kata ka gidwari ng'i kaka i play safe. Tietia role ni maber mondo itimri nade. Is not something ni koro wariambo kata ni wanyise nikech kata en be remo kae kuma entiere no iwinjo. Ano kanyal Koro mogi winjo kaka nyadendi no wuoyo kanyo no endo. And an gima chung'e ga pile en ga wache dier.
abiro wacho adier kawuono, abiro wacho adier kiny, and aonge gi limit mar adieri. Adieri kata kodonjo kuoma, an agole kaka en no, kendo abiro kete. Paro chien kacha endo, ka jano the governor nowacho ne natame ot nonindo e streets kanyo no endo. Kano po no ka jadieri doka kete. Nakete LTN ni mar en bende odwaro mana ni ji owinje kanyo no endo. Nitie kijende moko mang'eny ma bende osebedo ka pusha kacha cha endo ni Omari manye dhako gik moko machalo kamano, but aketo negi kech gimbe gidwa ni ji owinje. Ma endi kano biro obiro first, obiro gi joma pingowa nikech message monika nikech mokwongo nyako ni iwinjo kowacho kacha endo ni en mokwongo noparo ga ni gik miwacho LTN kaendi gin gik ma miriambo maybe mana molosi, tiwinjo kanyo no endo ka en bende o attest ni gik mowacho kaendi to gin gik matimore. Kopo ni in kanyo to nitiere humiliation moro kata nitie gimoro marach ma ng'ato timoni, nitie moko mosebet kikelo ta onge gi evidence malong'o, kaka ng'ato wacho ni jo Angla ochamo pesa ne 700,000, gik moko machalo kamano endo. Ka in gi evidence and you can come and talk, please kik wabed ni jogewa hinyore to LTN to miwa platform kaendi minyalo wacho wachni. In jawinjo na kata janeno mawinjo wa kanyo no endo, iwinjo wachni nago, to in ere kaka inyalo timo mondo gik machalo kamagi otimre, kik timre kendo. To gi Abuja lamo ka entie kumoro moro ma entiere mosiepna, magi endi gin gik maketho future mag ji, magi endi gin gik maketho ne ji career, magi endi miyo kata osiepe moko nyalo ringo mawe mabor kabisa kiwacho ni ng'ane rach, ng'ane timore kama endi. An anyalo oro kwayo ne Abu mosiepna ni kopo ni gimiwacho ni is not legit, please duoge LTN kaendi mondo clarify. To ka en adieri, then we beg for change. Koro kisani ni endi ingeni wacho ni ati gi date celebrities, but in mono timori ne en mana celeb achiel. Experience mani ma in go ni maybe jok modong be nyalo timore ka Abuja lamo. An gik miluongo ni jo Angla ok adwar e kit ngimana. Mano gima adwa wacho kawuono. Ok adwar. Oya, nikech mae ne pok ong'isa officially ni anta eri kena dabet kodi kama pod kok ong'isa ni that day was the day mano neno ni koro dwa no nyisa gigego no era to ng'isa gik makamago, of which I was not even interested kuom jo Angla. I'm not interested. Neno. Ang'o miyo jo Angla ni wacho mabita kama? Okakoni mondi ng'e. Abuja lamo gochna wawinja. Jatenda? Ne ine koko? Okay. Koro napenji wach nikech nyiri bigeni nyalo tudore tucha mar ketho nying ng'ato. Nako woni luongo ni na. Okokona nyinge. In fact ogocho na to wacho ni o report na gimoro kuom osiepna. Tapenje ni osiepna mane. Okona mana ni Abu. Tapenje no tema ng'e molero na ni luonge Mama Lucy gotieno. To udhi kode nyaka Bicenta. To opposite mar Bicenta nitiere kar Tongona. Okokona saa. In fact namba ne an go ani mapoka gocho ne ine ma poda manyi ka kosiep. Kamano. Koro wato na marad. No kona kaka ngamusiep ni
Ng'amusie babu. Kecho wacho ni en oneno waga kodi. Koro ng'ene an osiepni. Upenja ni bwana kare abu musiepni cha kare ng'ama rach nade bwana. Koro emotemo pimo na kanya. Koro. Ng'ene ube ng'ama dicho. Eneno kama nowacho madieri. An to kudanga ng'ene adieri momiya penji. Teko kata kisumwani pe. Teko danga wati moranta mano na masia. Okay. Sawa baonge no. So. Aonge Nairobi. Koro kadugo tamani mondo walos tara kabe. Onge problem. Sasa. Nyakoromogi kaka iwinjo kanyo no endo mano iluongo ni Abuja Lab kendo iwinjo kaka embo wacho dhoge kanyo no endo but ang'eni machiegni kaendi embe koseneno gini wabokele ka mondo wada dhoge wawinjane ni to dobed nokwer koso nang'o. Koro chieng' mobiro da dhoge no endo bed ready mondo wawinjane ni to notimore kamano machalo nade. Wan to kaendi anyalo neno kuonde mogwarore ok otang'na otang'na mana bade kaendi to gi simbe otore kabisa. Koro kona ni simu nodir. Iwacho ni simu nodire? Wado mari. Ok osebedo mayot. Simba to nodir. Koro kwatieko, ere general advice minyalo miyo joma nyiri ma fans to gi ji duto te? Okay, to my fans and the thing manyalo nyiso my fellow ladies kamora mora ma intiere. First of all, obed ni ng'at ma kata kosebedo ni odwari tisebedo kode for how long mibedo kode ming'e ni ng'at man go ni en ng'ama chan nade ming'e kata ng'ate moro nikech sani kibing ni ineno ka nyithindo manyiri sani nego and whatever kikipar ni negi nang'o gima miyo ji negorega mostly kabisa en ga sex nindruok nikech the moment ma ng'achacha dhi dwaro gini to in be samoro you are not even interested then gima ber kendo kik icham pes wuoyi ni ochamo pesa ne ibro chulo jaber ni orna thao kia na ng'ang'o ibro yudo kuseorni to bang'e chieng' no kitamori golo to emibro negi kingie matindo tin. Koro kata ka in kik itemero pes wuoyi to kata kiero chieng' moluongi think twice di kata gosiepni moro midhigo kamoro to maeki ok to ng'ach ni koro joangla te osetimona lakini to an experience ma an go anyalo wacho ni maybe samoro naneno ni en celeb en ng'ama jawer kiano ang'o gik makamago go lakini after all result manowuok kapok wadhi kata mbele pok watiyo kata 1 month iwinjo to result manoduogo wuok en was to kowacho ni I'm ready to respond all the questions. In fact nyaka wuon hotel no an gi namba ne sama tienda no ng'ikore ma norwana tienda no mage jok manoluongo jogo mondo koro konya nikech no kanyal koro owacho ni is no to waluongo nyaka wuon hotel nikech no wacho ni embo onyalo biro mondo embo wach gima notimore gi gima nowinjo gi kaka nobedo. Nongo wacho sani ni en gima chalo kamano kia maybe iriambo ne ariamba kithomo. Wawe ariamba kithomo we warite. Ng'ato nyalo chuli mondo keth. Onge ng'amochula pesa onge. Be ok adwa pes ng'ato. Mokwongo an ahero Nyasaye to kadwar na riambi. Iwinjo. To adier mar Nyasaye manie polo malo ka riambo ne tan bende gino bedna to ka owacho ni onge an gi evidence lwetena ok anyal tang'o gimoro amora lakini to the people manitiere gi wuon hotel inyalo luonge mapenje ni tang'o manotimore kaluwore gi gino ma embo explain
mung'eane ni kama bing ni embe nonge lakini to matin manoneno gi gima nong'eyo ni gi evidence manengo onyalo wacho ni this thing is now bla bla. Wan gi namba ni inyalo kata gochine sani mapenji mondo owach. Koro warite. Bas kora dwa ni kita we somo namba keti. Kiki somo namba keti. Nyakwar mogi kaka ineno no ende wadwa ni wakile kaka en kika ngwachi niyo we wa confirm ge namba ya kuyugi Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Aya nyakwar mogi oloro simbe Manong achiel kuom joma nokonya but we still have monotel makoro mano mare but ento nobiro kakoro the issue nosetimore kaka explain ne kuome. So I don't know if we can call him, I don't know. wanyalo tema Inaingia through my phone. Hello Jatel. Nango? Ani luonga no Umar. Umari Nash. Koro osiepane obiro kaendi tasekwede ne nyithindo manyiri joketh nyingi ji owacho ka ni ng'ato ne dwa timo ne marach to ng'ano osiepa koro akone ne omiya evidence kech en omiya kuonde mobarore kia simbe motore koro kanya penjo osiepa cha kapok a confirm ni gimokona na adieri an ok adwa weche mabaga Omari mang'eyo achiel koso Omari wach akia kata Umari ming'eyo no anti luonga no Umari Nash koro akia ni en Umari ming'eyo no ing'eyo samoro ing'eyo Umari moro. Okay, nyathino wanya ni cheki date nyathino ne gibiro ngado room gi ng'ato na busi gi buja lamo kijana moro moblich kama iki ng'ena buja lamo ng'e Abuja lamo osiep na yawo kijana moro moblich kama jaluo ai no jaluo koro ne gibiro buja lamo nyinge iluongo ni Ibrahim Omondi Ibrahim yes then sabiro dakada sabiro wa Segibiro ngado room moro wan gi rooms opposite to lunch. Lugo ni Arizona. Arizona. Arizona donge mwalando ne yawa kata mono wan gi gine. Kata mono wan gi event Q launch kacha. Moro ma Uncle Sam galande sana. Ka Chris Sonya. Koro ne gibiro ngado koro yen koro mo like 2 hours. Obiro gi bolsas mokariyo ma jo bolsas mokariyo kama. Koro kisema do room to obiro do room na lot ni moda yao ni gate. To kaya oni to bwana ere wendo manigo. To ni wendo puro ne ndo. Oni ndo dane to ni wacho ni buok jinsa. Kiri sari tanza par. Ere ka ndo dane. Ni bwana oni ndo in kasensiyo na ya bana koti kaka mano. Kai biro giwendo. Ko confirm mudo wendo loti mango wange ni tima safe. Yeah. To kwa jali ni mudi kwa kamano kwa kule wangi wote kwa bila kama na dani kwa wendo ti safe. Kama ndo wati mango obi mudo waguo. Yeah. By the time wendo kaja kono biro ka ni gibra. No ige bra. Yeah. Pachalo ngati moro ma wae kabisa to. Simbolo wale toke kucha. Ndio wale yamra. Si mereka keluar itu kuja dia ada yang dade jadi test moro ma ke ada
side. But I hope if you corner, koro chuno na ino ga stress on tiga kinyalo access with another side. Credit ong'ado goch gi Simba. Goch gi Simba no endo mondo. Nyakore mogi pod wadhi mbele kacha gi uchunguzi watime tima mos mano koro wawuoyo gi wuon Jakoyugi od Koyugi no endo mondo konwa kacha endo nikech an aol gi gik miwacho ni kiasi kandol oketho na profession kena wadwa ni wakile kila maler maler magara kopo ni wach moro koro wuok to wuok kani owuok but wach to ler Hello. Nyathi ma nyako no credit no rumo. Koro by the time access ta dai ka simo gore pe. Kolo kreta ro kama. To otore like to bambe koro to kaka usimo utaluoro gate moro moda kelle. Ida kuchungi pikipiki. Gi bolsa moro mabor kamae. Kibosa moro mabor kamae kibosa ko madubiro gachiel manyadudo kodudo koro gido pikipiki. Yes. To chungi nyako hapeni iluongi ni ng'ani aliluongo ni Simba jakaya nyakaya. Tang'o motimore. Kuzo japalo no biro wiru to chako goya koro dwa ma odira gi balkon. Oboya tatero go iru larago. Sijui jama ne dwa no ndi kode gi tuon to okodwa ni dokode to to do ngado rum ko geru biro ni no sijui jama no lugo gere ge dia ode weche poko ba beda ta pile jama no koro ko biro to ide no ka de puto wa ge puto do tende bede chalo gi mano owil pra ide ni bada gi mabuto wati Chanel safar to ot no sangadi koro kabi ot manu dinde no kora chenjo ni ot in kesto duoka adi ni ot isabe for your safety mudo kinyi de ot like kinyi de ka de ot safe because I to get about the career bank kadang yut sa wireless de piki kata uba maybe you get that person koro the best thing to do is we modo miti bangoa ini dikinyi diki okoro musabich to gocho na kadhi ayo de kamera de tayo kakende kut ora azia nyuro barwane bagia de pet killers ko kamera de yote ka kore ka nuko ro de yote my and a true story mano ki mano te kata ki dira do kata one ki statement kata sama yo garu rublo one ki statement bage gado yelu ki galo te chulo ki pesa wali kata no chulo bisa no chule koro no te breka bado ora to nawe yawe abono bi koro kare ngi rutore erokamano jatelo mano mono wadwa na ang'e anyway wago erokamano nikech into ne timo part ni ma ikonye nikech kata seche go indi wacha ni bwana dhi jogo de samoro dhi otimo ne kata gimoro marach mbele ko by the way nikech gichalo jo moro yo Greenspan gari de park skill lodge so gari apa do so jaman kanyo no ko koro no kinyala access ka gari do at that moment koro gikawa pigo to giria na Greenspan ta pero ya kono ni Greenspan ko magria che modake to keja koro sero dak ko bade tajize yo ko diwa bor jogo tiuti di koro gi babole te ka giduari to gipikikawi yeye ka to nikech ka sange gimoti mabe do timo mistake kujisa kaka to sabe do jisa immediately ka por gano de yeye ka apa onde kata edu gudo do bedo de maber ene mono dio wacho le ene mono dio wacho late koro wawacho kata bana jata do wudu do pe dak nikech de ma kigeni sani cases no kaila mafuo ng'eny exactly ma giyudo ni ngato to gimora ila no ngato nyalo timo tigeni sa uwito na winjo but sabada awinjo wiyo ko biro ni gine bogi nyalo go nikech nyako no kudu wuyo koda sabano dogi koro ka bange ka ko realize balet na doga winjo ka gidogi le koro jok maniti klando wore mgocha kuna muta anapiga uduru hapa kweju kuna dimu gini tara doga bude dot to pachi ko de
to pacho ko dhi ta ko ba dhi timore nikech ng'eni nyako be kubiro to kuwuoyo korito gado be gichal joma gigere go gibodonje mang'eny. Inyalo poka samoro nokodwa ni baby ong'ere something of that kind. So and koro by the end just with the immediate effect they were kwa dili ga budi nikech mano gima ok ne wa accept to the wuoki. And in fact ochulo gik mang'eny nikech ing'eni kobiro gi nyako to timore gima kamano to onege wane modonge kes. Yeah, wine mudonge kes, yeah, it is true. Koro ne wano dhoto nagoyo ko sama mondo be abia consult gi nyako no gima timore. Eno ka nyako no biro ka ng'at moro ma nigi violence sana ne gin gi violence to biro gi kijuku. Mondo nyako biro gi kijuku. It means ni wach ne tek. Dhao notimo kachieng'. Koro abu koro timo gima ber en ng'at mano obiro osebiro gi plan moro ka but no way on lakini la disround to kronero klaro kana timo gima ber. Onge rach jatelo, in isetieko wach. Erokamano jatelo. Nyakore Mogi, kaka iwinje noendo, mano wach malero koni ni jo media mang'eny bende ka inyalo dhi manyo statement opposite mar Kiulony Vicente iluongo ni Arizona. Gin gi kuma ber kanyo mar nindo seriously, kuma Abube nokawo nyadendi odhi yweyogo to nyadendi no emokelo wachni kani endi. Wan kaka jo LTN nokotimore maber, mano gima nokotimore maber, kendo wakwayo ni ng'ata ma maybe nie situation machalo kamano, please kopo ni usewinjore gi nyako to koni ni yawa attend elewa to sami luongo nyako be luonge kikone maber ni ibiro wadhere gi timo kama. Igezi samoro iluongo nyako en owachi ni we adhi abudh gi bechte, samoro noonge form owachi ni jogi dhi golo na form, kare idhi gol form to embe koro nyako gol. Akeni in gi wach moro modong' wasethibitisha ni en gima dieri, koro ken skandal. Igeno wapani ati ibiro ketho ne Abu profession mare. Imbe koro from kawuono dhi land ne ji ni LTN to wakelo mana dieri. Imbe apa ni seketho nyengwa ahinya momiyo gine momo chami. In gi wach mogik moro kon jopiny. An onge gima anyalo wacho. Anyalo nyiso ji ni LTN an nang'eyo adier ni gigi to gin gik ma jogi oforge. Ok is a true story. LTN